Nyakora mugia jwang dakika en apar tok sadeka mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi makawuono mataye chenro mar mbaka oromo kidieny mokwongo nyinga Joyce Oduora ntiere kae mar mi chal mar fwambo mago weche manyien matimore kor gwenge mopogore opogore e pacho kae ma jofwambo magwa obeda kicha mar neno ni weche makamago wabiro bedo kwa kelo nigo achiel kachiel maonge leo. Kwa chako nyakora mugia jwang adwa ni wachak kod wach mabobedo kwa luonu e kaunti ma Kisumu odiochieng' makawuono. Mineno ka nyakora mugia jwang ma en jatend migao mochung'ne kunyo kata chenro mag kunyo kaachiel kod nembe e pacho kae mano Salim Mvurya. Odiochieng' makawuono Salim Mvurya jatend migao mano mar mining, blue economy and maritime affairs odiochieng' makawuono bro bedo ka oyawa yanga mano riwruog saga mago mag jokunyo kata mano milongo kanyo kod dhongere ni artisanal miners cooperatives mabende obo bedo ka oyawa yanga e kaunti ma Kisumu. Ka bende romo makamano biro bedo ka timore Tom Mboya Labour College kaunti ma Kisumu kendo nego bedno chakore sa 3 mar okinyi. Ka bende nyalo bedo ni romo makamano osechako ayanga. Manen romo mar ponono jiwo jokunyo kata jogo mantiere sekta mar kunyo kaachiel kod nembe mar mondo mi obed kod riwruog gi mar saga manyalo konyo e jolo ngimagi e yore mopogore opogore. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka chopo Tom Mboya Labour College kama jatend migao mano mar kunyo kaachiel kod nembe Salim Mvurya biro bedo odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano nyakora mugia jwang wach mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono en kotudore kod yawo apisi mano mar duond bura mar Wiper mabende biro bed ka iyawo mano Kehancha mayudore Kuria West. To e kinde mag yawo apise mag Wiper mano bade ma Migori jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka ema biro bedo katayo chenro mag yawo apise mag Wiper Party ma biro bed ka iyawo kanyo kar sa 5 mar okinyi. Ka bendi biro bed ka iyawe kanyo kod Kalonzo Musyoka ma en jatend duond burano mar Wiper. Bang' mano kango chopo gimoro sa 8 mano mar odiochieng' obro bedo kodhi mano e Rongo Town mayudore kaunti ma Migori kama ponono obro bedo ka otwak kod moko kuom jopiny e kaunti ma Migori. Jofwambo mago e kaunti ma Migori odiochieng' makawuono mano Juma biro bedo ka luonwa chenro mar yawo apisi mano mar duond bura ma Wiper mano e kaunti ma Migori. Wang'eni piny Kenya en pinyno mantiere multipartyism matende ni oyiene duond bura moramora mar mondo mi obed e gweng' moramora magidware pacho kae. Mane momiyo Wiper kawuono ka okang' makende mar yawo badgi Kehancha mayudore sub county ma Kuria West e kaunti ma Migori. Kopogore kod mano wach mabende wabo bedo kwa luonu machiegni e kaunti ma Siaya odiochieng' makawuono otudore kod nok mar arita mabende osebedo ka nenore e gwenge kata kar chung'o bura mar Arieda e kaunti ma Siaya. Mane momiyo odiochieng' makawuono speaker mano mar od buch kaunti ma Siaya mano George Okode odiochieng' makawuono kango chopo kanyo gimoro sa 3:30 mano mar okinyi makawuono obro bedo ka obago twak kod ute fwambo ahinya to e apisi mare mar mondo mi ochiwane ler e wi yore mopogore opogore minyalo ked godo kod nok mar arita mosebedo ka nenore Rarieda e kaunti ma Siaya. Kopogore kod mano bende obro bedo koloso ahinya kotudore kod weche mag kunyo mula kata gold mining matimore e sub county mar Rarieda e kaunti ma Siaya. Mage moko kuom chenro mag speaker ma od buch kaunti ma Siaya George Okode mobo bedo kwa luonu achiel kachiel odiochieng' makawuono e kaunti ma Siaya. Kapod wantiere kaunti ma Siaya onogo odiochieng' makawuono mago jogo mantiere kod lope mag ji giwegi kata mano miluongo kanyo kod dhongere ni private land surveyors kata jogo ma ng'iyo low mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Odiochieng' makawuono mago mawuok e gwenge mag Ugunja kaachiel kod Ugenya odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol makamano en mar kwedo mano land registrar ma Ukwala maponono giwacho ni ok gidware ponono kosebedo kotayo chenro mag nono lope e kaunti ma Siaya e yo makare. Koro mago private surveyors mago mawuok Ugunja kaachiel kod Ugenya mano sub county ma Ugunja kaachiel kod Ugenya kawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka gikwedo registrar mochung'ne wechego mag lope mabende yudore Ukwala e kaunti ma Siaya. Kowuok e kaunti ma Siaya wadhi e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' makawuono e kaunti ma Homa Bay jatend migao mochung'ne wechego mag tudruok kod pinje mag Afrika ma Ugwe kaachiel kod kuonde motuo mano Penina Malonza odiochieng' makawuono obiro bedo ka osidho ayanga mano chenro mar pi mane skul mano mar Oriwo skul kaachiel kod
kuonde mag pi kata kuonde ma jongwenga ma kaunti ma Homa Bay nyalo yude pi. Ka bende chenro ma kamano biro bedo katimore skund primary mano ma oriwo primary school ma yudore Rachonyo North e kaunti ma Homa Bay. Mano chenro mar keto pi kata dag pi maler e kaunti ma Homa Bay. Jofombo mag e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka luwo Nwandach jatend migawo mochung' ne wechego mag kuonde motuo kaachiel kod riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe Penina Malonza. Ka bende chenro ma kamano onego bed ni chakore saa 2 mar okinyi. Matiende ni ponono osechakore kata jofombo mag osechopo kuro mar luwo ni chenro ma kamano achiel kachiel, kendo biro bedo kwa kelo ni matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Adwa ni watie kod kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa gima bo bedo kwa luonu jofombo mag e kaunti ma Mombasa biro bedo ka twak kod telo mano mar kambi ma keyo teko sitima mano mar Kenya Power mar mondo mi gichiw ler ahinya kotudore kod weche mag sitima ma bende osebed ka iketho e kaunti ma Mombasa kono, kaachiel kod tudo weche mag stima e yo ma ok opuodhi, nikech wang'e ni ponono nitiere achudhe moko ma wuondore ni giwuok e kambi mar Kenya Power kendo ginyalo bedo ka gitayo chenro mag tudo weche mag stima e yo ma ok opuodhi. Kenya Power odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa biro bedo ka chiwo ler matut ahinya e wi okenge ma giketo piny mag kedo kod jogo ma ponono ketho weche mag stima kaachiel kod jogo matudo sitima e yo ma ok opuodhi. Nyakore moge jongi kanye mochopo gode giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono, kata kamano anyisi mana matin kotudore kod weche ma jofombo magwa luono machiegni odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kaka pile jofombo magwa beda kicha e kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge leo. Miyo kopogore kod weche mang'ise chal mar fwambo nyalo bedo kod geno ni kochakore weche manyien mag migago tibiro bedo ka iyudo weche mamoko matut ma waluono odiochieng' ma kawuono. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo, tok yoyo makao nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tinda tikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno bwengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati mdu arumu ya kombua ani mambi no chote bumusani no ya kombua na ani mambi de no chote be amate ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do namba yako ya simu. Nakusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Chon ni pidho skuma mane waluongo ni lokol.
ma bende pod jomoko timo maber, lakini karwa ka koro wadhi tuwa mamalo matin wapidho F1 variety. Kendo ok isedongo kende, nyak bo nyak piyo. En gima king'wedo to bang' wik achiel kendo nwang' koseromo ng'weto koyudo lowo maber kod fertilizer. Skuma dwaro pi mang'eny nikech iteno en pi, kendo sama pi onge tibo nwang'o ni iteno ok nyal yar. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e RamogiTV. Yani en ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Aninga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf ki jothumbe nyakura magonjwa kumora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakura magonjwa sukus. Kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend wokich tichario tichadek tichang'wen tichabich saa 10 gidaka paga bich nyaka saa 12 warom. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch software developer Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos ki rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Nyakora moge jwango yawre kinu machiegni mantiere ka tielo mokwongo chenro mar mbaka oromo itwak ma kore en tielo machielo mantiere kendo ne watwaga ne kotenore kod weche gi duto matimore counties wa nyaka sanya nyakora moge jwango ne thor wach molose kawuono counties ketho pesa e wuoth yangore ni counties moheo 13 osetiyo kod omenda mathoth moheo
omenda magichoko e yor osuru kata mago magitiyogo gin giwegi kata magichoko gin giwegi kacha mano luongo ni on source revenue nyakwar moge jwang e counties gi duto nitiere tiyo marach kata tiyo arietha kod omenda mano kama gintiere okinyi ma kawuono bedo kae kod MCS ma bende bedo kwago go mbaka ni en mbaka mwada goyo kochako sani nyaka saa 5 koro chako tuti kodwa nyaka saa 5 no mano maro nyango kama medo penjo mana penjo niere kaka omenda inyalo ti godo e yo makare e counties wa nyakwara moge jwang okinyi ma kawuono antiere kae kod MCS mopogore opogore to kawuono wan gi mor ni mar giwuok e counties mopogore opogore wan gi county ma Migori county ma Kisumu wantiere e county ma Homa Bay e county ma Nairobi ka bende wantiere kod MCA kachel kod akajalonyoch mag telo ka wada bedo ka warango gi achiel kachiel wada bedo kanyo kod mojangi wada miyo gi thuolo mondo gimos ogandawa ka penjo maduong' mapenjo kawuono ni omenda mitiyo godo e counties marach gi akanye tiere kaka inyalo chungi iwacho ni sirkal mamale mane gi mibadhi nyalo bedo ni obedo devolved nyaka counties kose nango matimore ka wuodhe gi nitiere giwuotho ka gidhi kanye ang' wachaka ne giwinjo sigand MCS mopogore opogore mantiere karka tachako ni welo mantiere godo e studio kinyi ma kawuono antiere kae kod Suba Churchill ma en jalony e weche mag telo kachel kod ajal mosebedo ka kendo ratero mag oganda mopogore opogore pacho kae nyaka mago mantiere iwacho ni region marwa ma Eastern Central Africa bende ntiere karka Suba Churchill arwaki ni machiegni chenro mar bakoro moko erokamano achiewo yo makare iga ochakre makare iga ochakore yo makare ang' miwa paro kotere kod counties matiyo kod omenda rietha ne wachomo kanye kama wantiere pacho kanya kora moge jwang kowuok kuom Suba Churchill wantiere kae kod Ochieng Jera mano MCA ma Lindi mantiere kar chung' bura ma Kibra bo Nairobi kar kae Ochieng Jera oyawre kendo machiegni oyawre ahinya chiwo yo makare chiwo makare machiegni chenro erokamano nyakwara moge jwang wadhi bedo kode kaka okono ni county ma Nairobi gimbe gin gi bayo malanda ni koso gitimore mane counties mamoko mano bede paro mantiere kar kae ang'enda ng'wa thuolo mar neno counties mamoko ma ji baye gi to gin mage gin counties moting'o mana jowuoth mopogore opogore to kwan kendo e studio ka kauno mbaka ni awachwale nyaka counties kendo ka wawuok e counties mana kinyalo nene kar kanya achiel kachiel wantiere gi welo mana ka mineno gi kar ka achiel kachiel ang' wayud thuolo mana mar miyo gi thuolo mondo migi moswa e county ma Kisumu wantiere kanyo kod mano jaod bura kata MCA ma Southwest Nyakach Gado Lema kachiel kod ka MCA ma North Kanyamkago Jojo Mamba arwako duto ni machiegni RamogiTV okinyi ma kawuono achako kod Gado Lema ka en studio marwa ma Kisumu omose ogandawa kachiel kod ka studio ma Kisumu imose ogandawa Kisumu chiewo yo machal nade Gado erokamano adakawo thuolo ni mondo ago erokamano kuom miya thuolo mondo abed ka adwa goyo erokamano kendo ne jowa mawinjowa kendo chiko itgi mondo wayal kata wawuoye weche machandowa kaka oganda erokamano jogo Ramogi Kisumu chiewo maber agoni erokamano ahinya ang' ikonwa ni Kisumu tiyo gi pesa yo machal nade koso wuodhe muwongego mang'eny kipimo gi counties mamoko nikech ok waneno county moro amora mawuok kaluo mane list ma counties 13 ka ang' warange achiel kachiel bende kamachielo wantie kanyo kod Jojo Mamba Migori uchiwo yo machal nade North Kanyamkago machiegni chenro erokamano nyakwara moge jwang kuom chenro makare mar puonjo oganda wachiwo maber Migori County kendo waikore mar twak gi ogandawa erokamano ahinya agoni erokamano ahinya wendo machielo madhi bedo ka tudore kodwa achiel kachiel mano en MCA ma West Karachuonyo Samuel Lieta wadhi bedo kwa tudore kode achiel kachiel kokalo yo Zoom e kinde mabiro mbele kaka wayudo thuolo matudore kode ang' wakone mana kaka gigi bende chopo achiel kachiel Suba Churchill adhi achako kodi mana ka wantiere studio karka counties 13 tiyo kod omenda mathoth e wuoth mopogore opogore ma gin godo manya bedo e county kata oko mar Kenya kata e Kenya ka mang'eny moloyo omenda ma gichoko e osuru monego bed ni konyo gi giwegi kachonyo on source revenue ni bende kama ntiere omi paro machal nade kaneno wach ma kama sigana bende odiochieng' manyoro kata e gazet madogo pacho erokamano ahinya ing'eni kaka wan jogo mane obede bura manondiko chik makoro tiyoni
wan ne wachako kedo ne chik manyien ni. Ka telo mane nitiere mane otelne gi sirikand Moi, Daniel Arap Moi mane osenindo. Notamore ni chik manyien onge tiende. To wadhiro ma Moi owacho ni koro wabeduru piny mondo wawinjre kaka wadhi ndiko chikni. Koro an achiel kuom jogo manobedo piny e bura makende manotimore higa mar 2003 nyaka 2004 kwandiko chik manyien Bomas of Kenya. Gi kisungu niluongo ni National Constitutional Conference. Kendo ne an delegate number 463 e bura no. Devolution nokel mondo ota weche mag dongruok e gweng'. Nikech noyudi ni mfumo mane wanago machoncha ne choko pesa te Nairobi. Ka Nairobi osetimo go gik magidwaro ma jotelo ma Nairobi ochamo moko kaka koro jo county be ochako kethoni. Koki biro par ni district focus for rural development mabe notel ne gi DC. Manen muakilishi mar rais motelo ne piny. Koro iro ni pesa mane dhi e gweng' ne dongo ne nok. Koro devolution nen mar tero oteku mar wacho ni to pesa gitiyogo nang'o e gweng'. Ema nomiyo waketo county assemblies. Teme yudo ni county assembly kaka Kiama Kitui, Kiama Kanye, owuok odhi mana Singapore e bura maginyalo timo kata mana Kitui headquarters kanyo. Kenya ka ni hotele madongo ma jomoko mana Europe, jomoko mana America. To county assemblies wa members ma county assembly mamoko to dhi nyaka yo Singapore kocha, moko dhi nyaka Australia. Koro iyudo ni objectives mag devolution, gimomiyo nochak devolution en mar chwalo dongruok e gweng'. Kendo momiyo ne wawacho ni mondo wabed gi county governments ma strong, wabed gi jogo miwalo e gweng' kuno miluongo ni ward machung' ne dongruok man timore e gweng'. Koro en gima rach ahinya ni jogo manoyier ni mondo ong'i kaka yuto mag gwengo gima giyudo kopog e kind sirikal mamalo gi mapiny otigo yo maber ema koro lokore ongwatu chamo pesa gi tieko. But gima nyaka chaka wach kendo nikech thoth jok mawinjo wa gin joluo en ni nyaka wago erokamano ne county ma Kisumu kod county ma Homa Bay kuom medo yuto mag gweng'. Mano gima nae kaneno teboni. Kaka gitiyogo en gima chielo, but gimokwongo nyaka wawachi ni county ma Kisumu sani koro aneno ka yuto gi dhi mana milion 400 gi wiye. County ma Homa Bay be osetema ahinya ma kendo margi mana milion 500 en nus bilion dhi mana gi wiye. But en gimoro achiel kuom bedo gi yuto maber kendo en gimopogore gi kaka itiyo gi yuto gi. Koro wadwa believe ni county mar Homa Bay mose chwalo yuto gi mochopo nus bilion, in fact okalo matin. Tiyo gi pesa go maber kendo wamor kwa neno ka Homa Bay ok achiel kuom counties ma tiyo gi pesa e wuoth moloyo magi gine magi yudo. Kisumu be kamano. Gima miyo wacho Kisumu en nikech andamor kaneno ka nitiere MCA ma Kisumu County Assembly moa Southwest Nyakach mabe kuma aye amba nja Nyakach. En ni Kisumu County Assembly kane ochopo higa mar 2017 ma ji dwa dhi e yiero, County Assembly mane nitie Kisumu ndalono nobukore nodhi Rwanda. Nodhi e benchmarking mar pikipiki ni kaka jo sirikal mar Rwanda osebedo ka control jo pikipiki makoro nitie utaratibu maber kendo ok gi keth chik. But gima notemo wang'o i jopiny ndalono en ni County Assembly be nowacho ni ne gidhi Rwanda mondo gi bond. Apenjo bond sama ochiegni go County Assembly piny koso bond sama uchako tich. Koro amor ni County Assembly mantie Kisumu wang'ni
pok wawinjo gi weche mag njore mag wuoka ni gidhi Kigali mondo gi benchmark kaka first of all kaka sirikal mar Kigali and Rwanda in general ne obedo gi ritruok maber gi jo pikipiki kato gi bonding. Koro mano gima adwa wacho ka wachako mbaka ni. Agoniro kamana ahinya kendo ilere yo makare wacho ni counties gi bende nyakora mo gi jwangi manyaka wang'e kendo kaluwore kod nonro mogol kanyo kod jaga budget ma pacho kae gin yangore ni counties moko nitie ma oseyudo yuto mamalo mano ma gichoko e weche mag usuru kendo gitiyo kode matin ahinya e weche mag wuoth. Kuom ranyisi jo kanyo kaunti ma Kisumu ma choko kanyo milion 400 gi wiye 426 omenda ma gitiyo godo e wuoth kende en milion 104. Nitie counties mamoko matiyo kata gi milion 55, nitie matiyo gi milion 93 to gichoko milion 400 gi wiye. En ang'o matimore e counties gi bende kama gintiere. County ma Nairobi ok owe chien. Erogi to gichoko e yo makare. Gichoko kanyo bilion 3.8 to pesa ma gitiyo godo e wuothe mopogore opogore counties kama Nairobi ni ahinya hie kama intiere kaka MCA ma bende intiere assembly no omenda maromo milion 590 omenda ma itiyo go kanyo e weche mag wuoth mosetiyo godo e county ma Nairobi kendo wacho ni mana e thuolo ma higa achiel no kende kama gintiere yuto to erogi yudo mabop gini wuok e yo machal nade. En adier minyalo wacho ni counties tiyo marach kod omenda kata pesa e wuoth. Ero kamano. Mokwongo adona wach ni an awuon okasemo ripodno. To kadipon ripodno wacho kamano adier to en richo mano en odich kweri. Tadona wach kaka ang'e chik mar tayo counties gi. Kapok watimo gimoro amora ma husiana gi mamakare gi weche mag choko omenda nyaka watim gimiluongo ni public participation ma japiny wachnwa ni gima dwaro e county higani en ma gima sama wadhi e bunge nitie gimiluongo ni appropriation bill kirango standing order mag county magwa 205 205.1 biro ng'isi ni omenda mag county igenerate iloso gi appropriation bill cha mondo mi gimoro ma county dhi timo e higano indiko iye kanyo. Kose ndike iye appropriation bill to bunge koro romo through committees mopogore opogore to wacho ni kamati mar culture ang' mwadwaro kamati mar planning kamati mar mopogore opogore romo to wacho ni wan e committee marwa ni wadwa ni omed pesa e kiteng' ma kamae mondo kony jowa kaka dwarore. Ken ma housing itimo kamano ema foreign trips donje e department margi. Komi foreign trips for example Nairobi sani ne wachoko mang'eny suba wacho mano Nairobi county nyochoko over 12 billion to kawa committee ka owacho ni wan a trip te mag assembly mangima wagolo kata example to 1 billion one example to foreign trips ok nyal kalo 1 billion nikech ingi mokete kose kale appropriation bill mabungo dhi mokale to koro wadhi machielo a standing order 233.1 2 and 3 makoro pogo mwandu e departments komi your transport 500 million ka pesa cha dio kalo tipenjo gina mi pesa kalo kaka ne wapango kodu. Nitiere kumoro madani mondo iler no nyakoro mo gi jwang mondo mi wang'ore thuolo marenge ni migori yo mabei kauno welo thoth ahinya to ne ko arango gi achiel kachiel karaka e county ma Nairobi kuom ranyisi ochuno nyaka foreign trips gi bende bedi to ka gisibedo ka gidhi kaka machal nade te adier ni gitiyo gi pes jopiny to bende no malong'o bang trip gi ni ber mane ma ikelo ne jodak kuom ranyisi ma Nairobi bende utimo ga oversight machalo kamano ka omenda no setigo mane mabire kichpoda do ngisi kaka waloso ojerete pesa ingenya kinge kama pesa wuokie kaka ipango pesa eka wach moro ma wachre ni county assemblies keto pesa pesa miketo kanyo onge kech en pesa madhi e budget moselosi ok nyagolo pesa muket ne osiptande iteri ang'owa e foreign trips ok nyal timo mano gimokali budget modhi vote on count
momi department mar overseas trips ok nyal kalo mano koro Nairobi en gima wich kuot ni in MCA iwuok Nairobi iwuok Migori iwuok Siaya to ng'amo yieri go Siaya kanyo nigi nyalo madhi kata na Uganda mondo kaw rieko manyien ma pidho chiemo e puodho to in MCA to yonge rieko moro amora madikel jopiny ni an ne uyiera to se u expose omiya dhi pinje machielo asum rieko manyien mar konyo oganda wa en gima wich kuot kabisa. Sani anyo kaya senior mara Suba Chachilo wacho ni jo Singapore biro Kenya biro sumo gima jo Kenya timo maber. Ang' marach ka ja Kenya moyier bendo wuok odhi Singapore odhi okawo rieko manyien idhi Israel ipenjo ni to Israel ma en mana chieng' okinyi kotieno ni ere ka chiemo chiek moloma Kenya jatelo nyaka bed exposed. Ang'o momiyo obunge kodhi to onge penjo, ang'o momiyo senators kodhi gi governors kodhi to onge penjo, to MCAs kodhi to ji go nduru kaka pesa gitigo marach. To gima temo lero kama mokwongo ni pesa mitiyogo e foreign trips en budget mana gi allocate ni foreign trips ok nyal kalo. To bende nyalo yiere gi wach moro ni eri dong kendi ka in ng'ama timo gimoro makare moloyo luwo ji 50 matimo weche moko ma ok ni kare kata jok matimo gik moko maricho ka en gimoro matimore assembly ka uchako piem gi jod bura ni jod bura ok penji de bed ni waluwo malai achiel madhi kanyo ang'eni Suba Churchill ni duok mantiere tang' kosetiko round ni te ang' waduogo iri mondo miyo penjo kanyo mana mapiyo wiye ok na piem gi wabunge gima teo na miyo ranyisi kacho bende wan jod bura ka gin jod bura e ka wan jod bura gi represent kako represent gi oversight kako bende oversight te sumo rieko e pinje manyien maoko. Koro kanyo ma awacho niya ka mwandu sibiro kaka Nairobi sani Nairobi onge list ma 13 counties go kecha amor ni waluwo chik ma wakale bunge mar pesa mondikinwa mar tiyogo e development ma pesa mondikinwa mar chulo salaries mag jotije ma pesa mondikinwa to ka dibon peso rem to chako dhi step machielo peso rem nade wachako dhi standing order machielo nto koro wadhi wakalo gi bilo supplementary budget mondo supplement higa modong'no dweche modong'go mondo gik madibed no rem ma county pok otimo watimo gi kaka chik wacho. Erokamano ahinya lere yo makare. Adani mondo mi akaw thuolo mondo adhi ane e county machielo wan gi county ma Kisumu gi county ma Migori. County ma Migori nitiere obadho moro bende ma entiere koda ng'ena ng'adhi county ma Kisumu to kata kamano county ma Migori Mheshimiwa Jojo Mamba arwaki ni machiegni kendo sani lerno ane korka kori kaka irange e county ma Migori ma osetiyo gi omenda maromo $297 e yore mag wuoth to omenda ma gichoko nitiere piny mar mano omenda ma osechok kacho kaka on source revenue e county ma Migori romo mana $187,000 tiende nang'o kama ibete kaka MCA monego bende rango kaka omenda gi bende tiyo kuonde mopogore opogore kata komiti ma intiere po nono wuodhe gi kelo ber mage ne jodak ma Migori to ahinya kata jogi ma ichung' negi mago ma jo West jo North Kanyamkago. Erokamano ahinya ni kwara Mgajwang. Number one, adwa kawo thuolo ni mondo I encourage Ramogi for this kind of program. En program makare ma yawo itwa kendo yawo it jopiny e gik ma jotendgi timo. TMCA, member of county assembly, opog nyadidek. To especially kadwa dhi mang'eny adwa mana donjo e topic makawuono ni about the spending ma counties one. But ibro yie na 1 second mondo ginene akon jalony manie studio no ni aparo ne nitie gik moko mane ogi consider sama ne giloso wach mar devolution. Devolution no losi to ne giketo the two arms of government. Achiel wat ne ogi ng'eyo gik mane dhi bire. One of the things monego gitim after years of devolution was I've been around. I said a member of county assembly from 2013. I've been there 2017, Kendosani until 2022. I have seen kaka gigi temore. Problem
bar gigi te chakore a budget making process. If you look at the constitution actually there shall be public participation. The public participation in the budget making process on anything, but now we are narrowing down. Okay, we're narrowing down to to budget making process. Public participation moketini odwa wedu kweyare. To what extent is public participation supposed to be done? You get the point. Ma yadima keyodo kitero kide chokoparo, so then you are satisfied. The public participation is being met. It is a budget committee, pero budget muloso for financial year. Teodo wa guginya merugi wa yumanyodu wa yukanu. Uvedo kamoro tende konyenge ne joge no attend because there is no threshold. The issue of public participation in the budget making process. So apparently, the Senate should look into it. Mondo temanegi moro in that section of the law. Mondo odea ne watch public participation. I want to tell you kawuno. Kadi area na moro kata makwadwa kawuno kapenjo genito nyocha wakalo budget ka. Local angwe watch water. In a group of 100, nyalo yudo ka ngata chiele mungiyo because the proper channel of public participation. Number 2, and tiegruok mar jomangiyo wach budget. Watiegore machalo nade e weche mag legislation ka. Well, bacha to koro free for all, ngata nyalo gine. But aparo ni kanyo bende problem nitie. Nikech nyalo yudo ka report obiro ma controller of budget okelo report. To kata kipenjo jojo mamba ne to report ni wachano. Inyalo yudo kambi pokang neno kata report kendo kanyo barama na representage. Kia joma telo ne gibetia. Kamano ka jok ma George Moscow ngadi mana mapiyo piyo mono miangi duok ma kan wadhi nyime gi moro milong kanyo mana mapiyo. Ke wacho ni budget tie ka miloso monego be nitie kar ka jomoko bende budget ni pok girango jok michung'ne gi penjo machalo kamagi. Penjo machalo manyalo biro kar kae. Dibed ni ichano budget mondo mi okwale kose time yo machal nade kata mondo ti kode yo moro ma ok ni kare nikech kai winjo ka Mheshimiwa Malindi wacho ni kata ko bed weche mag foreign trips gi wuodhe madhi e pinje ma oko madhi kuonde mopogore omenda gi osekete budget kacha debed ni panga kode chuth mondo mi kochopo kinde tineno kaka irange kendo kata kaka nyabedo ni ikethe kotenore kod eng'o miwacho ni ikethe yie. Well, budget ok nyal tim no kwal. Tinyalo team budget in a manner ma favor certain things but not very important. Because the law says 70-30 development at the current. But a serious government nyalo neno nito why must we put pesa machalo kama recurrent to pesa machalo kama wakete development. Wamed ma development matin wadwok piny recurrent matodongruok obi. Now about the same mi penjo no. Ing'iyo kata counties wa kawuono. The report nyocha obiro. Kata kikawo mago mag Nyanza koni. There was Migori, there was Homa Bay, Kisumu, Kisii and Siaya. If you look at the county government budget implementation review report for financial year 2022-2023. If you only a county like Migori spent 894.32 in domestic travel. Homa Bay spent 272, Kisumu spent 198.77, Kisii spent 290.42, Castro Siaya now spent 224.09. Now, keep comparing, it will be checking your county government budget implementation review report for the first quarter, March 2023-2024. Migori now spent 181.90. Homa Bay now spent 67. Siaya now spent 54. So what I am trying to say here, and then why must we allocate quite huge sums of money on traveling, for example? And are we having the capacity? Ni having to keep penjo moro. Being a lot of candy watch moro. Kegengo mondo pes mangen ki kete. And the answer is yes. We question your pesa counties wage nyalo allocate a lot of money, but you see, it is the eyes will have it. So sometimes we are tied up.
So gimatemo wacho Mheshimiwa Omamba, we must relook at our budget. Gino milero kar kanyo ema dani mondo penjo ni ipenjo ni ipenjo telo mar county kosi ipenjo jopiny. So une monego bed ni upenjo gi. Pesa ni ikete mathoth e weche mag wuoth gi nang'o nikech county miwuoke ma Migori bende penjo ni usepenjo ka un kanyo gi omenda maromo $297,000 higa mokalo mutiyo godo e weche mag wuoth e county ma Migori. Mano bende penjo musepenjo ni ero on source revenue wayudo mana maromo $187,000. Penjo makaba bende usepenjo kata e od bura maru? Several times. And the man when you look at Kony, sometimes I look at don't kenda a page of that question. Because the question is, Public Finance Management Act talks about prudence use of finances. So tell me, what rationale do you use in collecting, iti yung imbinu bade, choko million miachiel peraboro gaberio, that you want to spend close to 100, you want to spend close to 894 in a financial year for recurrent. Recurrent is supposed to enhance development. Tiudoka pesa mutige development ne pay, to pesa mutige recurrent ni mali. Ay mo na kwayo jaloncha. Ma jalon ma ungo kanyo delegate number 463. There was a problem. Number one, county assemblies should have full autonomy. Autonomy in terms of everything, including the operations. Mondo me, tani a problem. A minority has a point, like what I am now saying. So Erika Kawanya Lukete, mondo be taken care of, mondo pes mange miti yo. Because gimane owacho enene pesa mange miti yo gomado. Ne kano se choke national government. Ne itiyo kode national government cooking yo kako biro pay. Ne gikelo devolution mondo konjo pay. Ana ni mag parano. So the only thing manyaka team, ya could evolve that no need to devolve functions. To devolve the power by enhancing and may autonomy the county assemblies. Jojo Mamba. Mondo kigibede interfered with the executive. Mheshimiwa Jojo Mamba irokamana yako mlereo makare. Yenadhia ne county ma Kisumu, anakanyo kod Gado Lima. Mheshimiwa Gado Lima, mag midhiero moko counties mopogore opogore. Winjo kanyo poch gi pak mochiwne county ma Kisumu. Wuoth en mana maromo $104,000. Omenda magichoko $426,000 mano higa mineno kanyo kalure gi nono mano kanyo kod jaga budget. Ochal nade county ma Kisumu ka irango chenro mopogore opogore mokwongo mag choko osuru mamiyo gichoko osuru mamalo mano ma gin giwegi ka gintie kanyo ka gitiyo kode to magitiyo gode e weche mag wuoth ne piny ka irango kod counties mamoko ma bende nitiere list ya 13 ma tiyo kod omenda mathoth ahinya weche mag wuoth moloyo gino magichoko e county ma Kisumu. Penjo mage matek ahinya mupenjo kanyo kotenore kod wuoth ma usebedo kanyo kata $100,000 no ok ne otin en malo uwuotho ga kudhi kanye county kanyo koso gin mana mag jotend county ema bedo ka tiyo kod omenda machalo kama. Erokamano adawacho ni adago erokamano ne Subacha achiel kuom kete kako kete no e yo makare. Ok adwa dhi e yo mar blame katiba ma Kenya kama nolosi gi joma nolose go en e level monyalo konyo go Kenya kama Kenya nitie sani. Adawacho ni problem maduong' mag misuse madhi mbele counties is fully restored elwet MCAs moyier. Nikech king'iyo samiloso budget ma Mheshimiwa Mambo wuoye, budget kiloso, budget wuok ga from the executive arm of government mar county. And upon the MCAs kokele assembly mondo they through the budget executive okelo, because they are a appropriation arm, gina magipogo pesa. Ging'iyo ne jo pesa moket mag wuoth gi begin properly used samo ket gino to begin moromo tang'o miyo kuonde moko wachano kete mang'eny. Adawacho ne MCAs ndalo mang'eny ok osebedo ka dwa tiyo tijno. MCA kodhi assembly kokel budget ong'iyo mana ward na okete ndara di, ward na okete pia di, ward na okete ang'o. Ok odwa ng'iyo nikech kokel budget nigi columns 3. Mokwongo en personal emoluments mago salaries mag jotich mag county tema nitiere county. Nitie O&M, operation and maintenance, then nitie development. Most of the time jogi ng'iyo ga nikech salary mar ng'ato ok inyal ng'ado. Ok inyal ne salary oketo mamalo nikech idhi ng'iyo the number of staff vis-a-vis the payroll margi
tiyudo pesa monego icham mshahara. Kama pesa biro misuse en operation and maintenance. Kanyo mantiere gik machalo kaka wuodhegi. Iyudo ka department oketo air travel and foreign trips pesa kata $1 million kata $1.5 million. They are like 15 people kende in that department. It's upon the MCAs mondo dhi kanyo ong'i kolam mar operation and maintenance. Mondo ging'ene pesa moket mag wuodhegi, pesa moket mar fuel, pesa moket mar allowances, gin pesa mage. To gidhi timo ang'o? Emomiyo okada blame the executive mokwongo. They blame chakore assembly, nikech assembly kama wantiere no, wan mne nyiso jogo niya, nyu keto nudwa dhi teach 10 million travels, wang'ado 10 million to 5. And there's nothing they can do as executive, mwang'ado kaka MCS no, mane mabiro tiyo. So because jowa mang'eny and also mabe wada blame professionals, machalo huo no masuba chachil. Ne kiseng'yo ka assemblies run, sana maluo Nyanza ka. There's a lot of patronage mar the party. Iyudo ka ji oyier mopogore e county assembly. Kendo ji nigi lony mopogore sama ji odhi tich kanyo. Iyudo ka ng'ato noyier daktari, ng'ato yier japuonj, ng'ato yier japur, ng'ato yier ji mopogore mabiro e county assembly. Tiyudo ne sama koro iyudo ket jok manyalo ng'iyo something serious, tiyudo ka the party interfere with their allocations, putting people on different committees. Nikech kata king'iyo the National Assembly kaka osebedo ka tiyo, ene ka dipo ni ng'ato biro gi lony kata en wakili, tiyudo ka ibiro tere committee mar JLAC, mar administrative law, gik machalo kamago. Kuonde moko ma pache gi teko ne gi rieko ne nyalo tiyo. Kibiro e county assembly iyudo ka samoro lack of knowledge mar jowa moko mokete that committee, let's say budget. Mok ginyal nono figures gi maber, ma giwuog oko, ma giwacho my figure marach mondo waduok koni. Koro I want to blame it first on the MCAs. Ne gin monego kuong ng'i ne samo kel budget mar assembly. We kuong ringi dhi ng'i pesa modhi award in terms of development reward ni kende. Because pesa mang'eny opande O&M, operation and maintenance ka. Kae kama okete pesa mang'eny, mok jo mang'eny ok dwa ng'eyo kaka oket gimoro gidhi tiyo nang. Kaka budget non ndiki ka what we have sani through the control of budget. Ene koket 100 million for foreign travels. It means that the first 6 months, nyakitigi 50 million. Then the another 6 months, it gives another 50 million. It's 50% that way. Koro it means that you will lara reki pesa ni, kagi sekete kanyo, kata koro itiyo kode mabere, itiyo kode maracho, gi lara rekode, moro gi meet that target. Marne, after the first half of the financial year, gise chamo nus pesa na. Mae makelo wuodhe moko mang'eny. Again, kama jakelo problem mar misuse mar pesa gi, makoro iketo mang'eny gi. Ene, sama ji choko osuru, kaka sani koro jo Kisumo choko kaka wan waketo. Sami timo budget. Wan kaka MCAs ikelo na proposal with the executive. Ne this financial year, wa expect no the choko pesa mara mukama. Jogi end up no ko choko pesa cha. Odong buo kanye ki wan sama timo planning ne wange pesa ma national government demi owa, wange pesa ma donors demi owa, to wange pesa mo the choko kaka county. Samora mo ko choko pesa no mar county. The burden goes back to development. Ido ka contractor mo mitich koro kunyal chul because pesa ko chopo kacha. To moko gi onge chima gi dongega. Onge chima sai ni pesa fuel, nyo me department pesa fuel to pesa fuel no dong at the end of the financial year. Eno rumo gate. Pesa travel mar foreign trips gi. Eno rumo gate. Ngama don ka suffer in the development and the contractors money on the ground. And therefore one kaka one MCS we should agree. Ne ka ngato ka sani ni wadi Kisumo choko 400 million. Ango mi wakao ne wawundre ne wadi choko 1.5 billion. To wange very well no choko 400 or 500 or 600 million. Mwachoko no should equate gigi mwadhi tiyogo. Mondo wa reduce expenses machalo mag travels. We have to be very sure with our own source revenue. We are very sure the national government will give us their part. To moko wa nuga dieren mar wachoko ni. Kuro and to me I feel ne moko MCS have to take responsibility. Gikwonge ngi budget mag operation and maintenance ni. Kapok ginyo ka development side. Nichikane mi pande pesa the executive officers mondo gitige yo marach. Amiyo for now adwa kwa MCS waduto te kamoro magintiere. Ne sama mitimo budget kapok idhi chako gi ward mari na ngoma ne kanyo gi pesa ma ne gitere ward mang'eny donge ma jiringo go ne foreign travel. Omiyo anadwa kwa ne mokwongo MCS kwa dhi budget tikwongo ng'iyo the operation and maintenance. A department has this number of officers. Department is writing foreign trips. For what reason? They have to come and explain the assembly. Ne one order the foreign trips a beach rapar with this match. This my benefit ma give the kilo in the county. And this is why we want to do it. Koro with the reason in assembly the department who agree what is the bare minimum, what is the optimal position mar gini.
ne ober ko kete namba di e figa maro manade to ko ante wabro marengo ne adhi alar ndara abed gi ndeche adek abed gi ndeche ang'wen abed gi pi abed gi ECD abed gi dispensary to wadhi we pesa mang'eny mibiro kethgi because wuodhni ok en mar MCS kende wuodhni en nyaka mar executive as a county as a whole koro an kaka nene gi ka dwa na kete ne wan kaka oganda sana wan koro wan joluo e Nyanza region ka kwanyalo timo tim mar ng'iyo budget mowinjore kaka wan MCS mokwongo to misuse miwacho gi ok bi bedi to bed jo ratiro be ne pesa moketno en pesa mowinjore ok buketa gi ng'ato from somewhere mofil ne kose kadhe budget to dhi ringo ga ringa makoro dwa mano make sure ne 50% osechamo kapok ducha uchelo rumo mondo tiek modong cha erokamano ahinya Gadolima ilere yo makare nyakora mag jong bende in kod ng'eyo ni kuom yuto ma kaunti yudo kaka le osuru ma gichoko kata mwandu mopogore opogore ma giketo omenda ma indiko nitiere atamalo maromo 35 mano kodhi malo ahinya monego bed ni irango ni ere kaka mae bedo ka chulo weche mag allowance matimo gik moko mantie ka gi ka eno ka omenda ni tiyo kode arietha ang'eni osechopo ka saa 4 kalaika achiel mar okinyi ma kawuono Suba Churchill oseyudo penjo mawuok kuom mheshimiwa ma Lindi Ochieng Jera Jojo Mambo penjo no chaki winjo penjo mawuok kanyo kuom Gadolima wan gi weno machielo mano Samuel Lieta mano ka intiere West Karachuonyo msima West Karachuonyo waloso wechegi mag tudruok ko ayude maber ka wabedo kode chenro karka ochal nade ka iwinjo seyo ibayo ne nyaka ne katiba jogo manoloso katiba ikonwa pile studio kani katiba mapacho kae paro igni apar kata manyime ka irango kod katiba mamoko mantiere Afrika ma ugwe ochal nade kineno kethruok mag omenda machal kamagi to biro mana e tije ma kaunti mopogore opogore yudo kaunti moro kuom ranyisi machalo Wajir Isiolo gitiyo kod omenda mathoth kata milionde mabuora e weche mag wuoth to gin gik moko mathago jopiny monego bed ni gitiyo ok ni gigo thago jopiny Malindi to nyabedo ni jo Wajir dwaro gi ahinya moloyo jogi mantiere Homa Bay kata West Kanyamkago kata North Kanyamkago kama gintiere kanyo ochal nade kachalo kod penjo moro amora mane yudo ka nyalo duoko sana erokamano ahinya ng'eni mokwongo naneno ka osiepna ma MCA Malindi paro ni atemo wacho ni pesa gi ketho gi MCS kende mokwongo gima mbaka mosebedo ka wachore Nairobi ka nikech in MCA ma Nairobi en ni governor ma Nairobi odak Dubai koro sama governor ma Nairobi odak Dubai no ting'e maber ni onge chieng' ma county executive kata assembly nyalo tiyo gi pesa ma ok county assembly okalo mane chik mano ok onge chik obed national assembly gi national executive onge pesa of course machiegni ni waseneno ka gitemo biro gi supplementary budgets mang'eny to supplementary budget no tiende ni ok ochuno ni nyaka county assembly scrutinize kaka gi scrutinize the main budget mamano kasoro monego bed ni wamanyo kaka wadino mar ariyo en ni ing'eni kowachi ni county ma Kisumu kuom ranyisi ochoko $400,000 aneno ka MCA ma Kisumu wacho ni onge tiende keto gini maduong' to kare wanyalo mana gini sami wacho ni county kata sama county ma Kisumu kata ma Homa Bay kata ma Migori kata ma Nairobi oketo kiwango mamalo mar choko margi magidwa yudo it is based on the potential no ing'iyo very scientifically apenji ere kaka county ma Taita Taveta muang'eno tuo kamongoro chakre gine Mtito Andei enena piny marabuor makata lum mineno onge nochoko pesa mochiegni romo gi county ma Siaya ing'eni mage gik ma ok winjre nekech county ma Siaya ni a lot of potential pile kate TV Ramogi ka waneno pur madhi mbele Siaya tiende ni Siaya nigi more potential than county kaka Taita Taveta tiro ni Taita Taveta ochoko $177,000 to gine Siaya ochoko $200,000 tiende no lweso mana county ya Taita Taveta
gi samoro million 23 kende. Mano nyiso ni Siaya poko exploit potential mare mar choko yuto maginyalo choko giwegi. Mar ariyo, jomoko blame katiba. Ing'eni kuom tije 14 mane wakete 4th schedule of the constitution. The 14th function wacho ni jukumu mar county governments en gero uwezo mar jopiny modake e county no. Mondo gibed ka gidonje weche mag kakitayo weche mag county. Gikisungi wacho ni building the capacity of local communities to enable them participate effectively in county governance processes. Koro wadwa ng'e ni to chik mane ma county assembly ma Kisumu, ma Nairobi oseketo to make sure ni civic education mani is a provision mantiere County Government Act of 2012 and as amended later, mondo county government ma Kisumu kao thuolo makende mar dhi puonjo jopiny ni county government itaye yo makama. Mano capacity building. Mondo jopiny kae kaka ne aneno ka MCA ma Migori temo wacho ni jopiny okia, to MCA be samoro okia. Magi duto gin failure mag county government nikech one of the functions mobedo specified, the 14th function, on the first schedule mar katiba. Kato king'io section 87 all the way nyaka 100 en kaka county government onego provide civic education. County government kidhie Public Finance Management Act section 137 dwaro ni every county government bedo gi gimoro ni County Budget and Economic Forum. Nairobi ka beungi County Budget and Economic Forum. Kisumu beungi County Budget and Economic Forum pursuant to section 137 mar Public Finance Management Act. To kaki yiero County Budget Economic Forum idwaro niya, imiyo jopiny thuolo mar yiero jok ma yiero jo kanisa, jok ma yiero jo civil society, jok ma yiero professionals. Kaito county executive bedo gi the same number of people to ginitelo ne ng'ama bedo jakom mar county budget en county governor. To giromo pile weche mag budget. Sami yiero gi no nyaka inyis niya, adwa ni yiere County Budget Economic Forum nikech an gi expertise e weche mag finance. An gi expertise e weche mag audit. To mago ok jok manyalo wacho ni onge county ma Kisumu, ok inyalo wacho ni Nairobi ka gionge. Nairobi ka em office auditors, office public finance specialist opongo. We want to ask County Assembly ma Nairobi, be use make sure ni county executive ma Nairobi ka nikech an adak Nairobi poka winjo ni county ma Nairobi establish County Budget and Economic Forum. Koro magi gik ma then county audit committees ma be nie Public Finance Management Act. Koro ok en koso mar chik, ok en nong'no manitie chik, en nong'no manitiere niya political will ma mondo mi jopiny obed go teku gi duol mar rango weche mag pesa gi ema onge kuom county executive gi county assembly. Aya, adani maki kanyo koro moge jo wantiere kae. Wamedo mana nono, counties debed ni ketho omenda e wuoth. Budget oket mana kacha. Nairobi erose winjo kanyo wach mantiere kod gi mheshimiwa Ochieng Jerang tire kama no miango duoka ni penjo. Ari adek mantiere kar kanyo pod wantiere kod Gadolima MCA ma Southwest Nyakach. Entiere suluma Kisumu kachiel kodaka George Omamba MCA ma North Kanyamkago. County ma Migori entiere kachiel yor Zoom watule kode kar kae. Ka waduogo wamedo manyo Samuel Lieta mano ma West Karachuonyo MCA mondo miango duogo kar ka en bendo konwa ni Homabay gidhi e yo machal nade. Waka yo masane ka waduogo chenro pod en mar mbako romo kikidhi mabor. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes najua naweza nivie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message
hiyo message si kuichilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu, ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million, na sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa, lakini sikupata hiyo. Lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Achando mano vumilia pa Sako kundugunele Wakoso pesa vumilia pa Dial *487*3# to get this song. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gilumba kokwarawe I blues Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi. RamogiTV. Oh no. Ikrina nyiero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni jokoro mag jwang' en mor marani pod ikete kar kae chenro mar mbaka oromo wamedo ukoni kar kae ne ginto gin weche mage matimore counties wa okinyi ma kawuono wantiere ka kod welo mabende wamedo nono ka counties osebedo ka tiyo to nakoni kanyo ni wantiere gi wendo machielo ma pod wamedo manyo mano Samuel Lieta MCA ma West Karachuonyo ka wayude yo makare ma yudo ka duonde tiyo kanyo kokalo yor Zoom au ayuda ne thuolo mar winje kendo yudo achiel kachiel to sani antiere gi ote oko ni kacha ni orno gi achiel kachiel kokalo SMS omenaria deka uchiel nono kachiel koda ka Facebook mara RamogiTV akale moko ka achiel wacho ni akinyi Liliana winjo tu akandire shauri moyo ero kamana nya to pachien mane kotere ko twak molose sani mane moda ni orno kar kae Philip Ouma Opere wacho ni ero wantiere kar ka mondo midonje twak wacho ka okonyo Samuel Lieta nyatieng ikri koro adwari e twak idonji wacho ka devolution kare pod nigi so many loopholes. MCA should have their own kitty mondo kik governor ketgi hostage mano ka gintiere kar kanyo mano Samuel Ouma Opere ote ma oro kanyo bende ne MCA ma West Karachuonyo Samuel Lieta mano ka mentie kanyo achiel kachiel indana zaro kanyamboko wacho kamae ni ero kamana inya penjo maduong' mosebedo kaka chando dhano mathoth en budget kwani losoga mawe deficit mare mikwalo MCS ema kendo lead e wastage machalo kama gi benchmarks manono etigidi somo paro kaka ipuro njugu India kagi duogo to kata wacho ni kata ka kirundo mag njugu bende gionge godo wacho nyakrundu mar njugu
bende gionge godo. County chiefs kod MCAs manjawa kod wechegi mag dongruok. Injinia Lazaro Kanyambok bende ore kar kanyo. Nitie ote machielo madonjo kar ka William Opondo kowacho ni to national mosiko wuotho seche duto to dak wuoye. William Opondo waduoki sani en mana twak morango kaka county sani nitie. Man national cha bende biro wadhi mana range kendo wadhi tudre kod yo machiel. To ok tiende ni ka national okethe bende counties. Wacho ni kethe counties bende ok tiende ni iweyo ma national cha okmul. Mano ka wantiere kodi kachiel. Medoro ote kotene kod twak. Brian wacho ni twak maber ahinya sani RamogiTV mbakoromo. Jogi tiyo arietha gi omenda jopiny iya wang'. Erokamano Evans Ajigo. County government onego ket komiti mang'iyo kaka itiyo gi pesa gi. Beatrice Sonko to koro moso mana waeshemewa mane chenro ka kod Lollipop Wuoda Sego nitiere kodwa kachiel. Mane nyinge Lollipop Wuoda Sego. Aya, nyakona moge jwang'. Thuolo mwaduoge sani, waduoge tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar twak embakoromo. Koromo kanyo saa 4:55 wadhi bedo ka watieko chenro achiel kachiel. Budget iloso mondo mi okonye chenro mopogore opogore. Wayudo ka ok chiko deyo makare. Kata kobed mano mar wuoth. Koro iketa wuoth odhi abia aruya. Ang'atimore ka budget ni. Omenda mane onego bed ni tiyo godo e iko omenda no ok oti kode. Ochuno mana nyaka ti kode ekoka wachni orumo. Mane kaka entie nikech wano koro ka iko omenda dhi karumo. Koro wuodhe bedo mang'eny mondo mi otiek budget mane nitie kar kacha kata ka gin wuodhe mok dhi kelo ne japiny dongruok kata weche mopogore opogore mantiere kar kanyo. An kuomi Ochieng'. Ero kamano. Adona wachni mokwongo. Ka wacho gi Nairobi kama wuokie. Higa ni mwachako manyeni. Kidhi ng'iyo data mar Nairobi County Assembly ibo yudo ni okal MCs abich mosedhi oko mar Kenya. One MCs 123. To ka ng'eng mosedhi oko mar Kenya okal abich. Mano ng'isi yata hiyan pesa poko tiyo maramora mar foreign trips. Wuotho local. Wuotho mana Kenya ka. Un Machakos wuoko dhi Mombasa. Local. Gin committees. Madhi timo gimoro, for example, kaka yon gibura Naivasha. Ok en local minyalo okani dhi Isiolo. En maybe Naivasha in Nakuru. Ma does not consume pesa mang'eny. King'iyo kaka wacho ni kidhi ing'iyo ne data mar Nairobi City County. Maybe executive gini gisedhi. To nyewa wacho i bunge. Ni okwabibiro kae miu budget mudhigo wuodhe. Samuel Lungu i buche to kuchopi buche wa. Ka okunyal biri buche mondo watim audit kaka chik wacho to pesa mag dhi trips gi odhi ng'ado oko. To in another way, achaka wacho gima jatelo moro wacho kae. Ni jotelo mag assembly inuang' kodhi pinje kaka mag India. Ng'iyo kaka ikomo njugu. To kubiro to onge go kama opiedhe mage. Chikwa moketwa wacho ni kidhi oko mar Kenya sumo rieko. To kidhi puro ini wuon mondo jopiny one. Uduogo to report committee. To committee luongo the relevant committee mar executive. To migi reports mag wuodhe muwuotho. Mondo gi implement. Mondo gi begi team departments mantie county. Koro kama tich ma MC bede matek en achiel. Kunwang'o jogo magin chief officers. To kunwang'o jogo magin CECs. Masa maro paro ni wigi tek molo MCA. Iluonge e bura to dakra ni adhi kama excuse me abro biro to gibi. One Nairobi County nyose chiwo chik. Ni ka ok nyal biro mwang'isi ka governor. Nyoni governor weekend mokalo ni. Kawa mi report ni joge moko ok bi e buche mulunga giye. To NB yeno wang' mo wacho ni ok bi yie ni CEC kata chief officer milunga bura ok chopi. Nikech seche molunga no what discuss weche momako jo Nairobi. Mane kaka chik wacho. To amor gi Suba Churchill e gima opuonja e issue mar County Budget Economic Forum. Akawe glo dariyo. Abo share gi assembly marwa. Kisamoro entie token effective. Ama samoro onge to nikech en jalony emi iluonge kae mondo moko be wakaw kuome. Mana yie kabisa.
Nitie moro midame wiye kanyo kapok arango gima timore. Machielo mowacho magero kamano. En wach mar kisamon department obed department mar trade, obed mar transport, to waziri ama chief officer kobiro. To jopiny paro ok watii nikech ok wandiki e media. Mano bende en paro maber nikech wasebedo kwadhire gi jogi, to en puonj mobiro kuomani from today wadhi share gi nyaka speaker nikech jogo oseweyo gima koro gi samoro giseng'iyo. Kaponi leo diriyo didek kapok ichopo i buchewa, to wamluongo media to nyiso jo media ni ng'ama kama kamae ok chopo e buche mondo kawne atua mondo jopiny ong'e ni ng'ama kama kamae ema doko tich ma Nairobi chien. Mano wadhi timo mapiyo kabisa nikech mag chik manyaka watim. Erokamano ahinya. Mano ka warango chenro mopogore opogore matimore kaunti mano ma Nairobi kaka mheshimiwa Chen Nitie gima owacho about governor. Nitie gima owacho about governor. Ni governor mara yudre no daka daka pinje ma oko. Ida chiwo ler, ing'e kama dak. Ara chiwo ler matin. Ing'e kama odake koso mang'e. Maler matin nikech members lip samo penjo to governor maino oko ni odhi mango. Samo duogo kobiro kwa penje to miwa ler ne nyadhi kama to kama dhiyo ni nyadhi rango pesa manyalo konyo county. Ero nya duogo pinje makamae oyie miage makamae mondo akonywa department makama. Sama governor ngisi na kelo pesa grant to wuotho dhi oko to duogo gi pesa. Ibedo gi moro ni governor ero nyodhi oko to kelo gi moro. Moloyo moro ni wuotha to duogo onge. Mano manyalo mi members igi wang'. Ko tijwa kaka members en ng'eyo ni pesa mabiro cha odhi department mane to timango. Governor osewuoth oko, osebiro pacho ka, osedhi e pinje ma oko, mano kama nitie wuothe moko botimo pacho ka. Osekelo ber Nairobi kanya sani kalure kod wuothe mosebedo kod. Osepenje tamor no se mi report ko wacho pile ni nyadhi oko tanongo donors moyie fund na committee makamae department makamae bed mar agriculture, committee makamae bed mar transport mondo los barabara mabeyo. Oyudo donors makonyo Nairobi. Higa chielo osekalo gi nus. Mora moseneno kalure kod limbege pinje ma oko. Osekelo pesa. Disaster, either new loche, firefighters, firefighting lorries, ikelo equipment mag firefighting, mana nyalo dokunena chini yawa, osetimo tiyo. Through donor funding, mana osetimo. Waduo kanyo wapenji bende ni matimore mano timore Embakasi bende compensation osechiwo koso mano onge disaster. Okay, mano kamatimara. Aya, nyakora moge jongo dhia ne county ma Migori. Mheshimiwa Jojo Mamba, machiegni ahinya. En adier nitiere kethruok mag omenda e counties kata wastage matimore kaluwore kod budget ma iloso kendo mikalo manya bedo ni budget kanyo en mantie gik moko mokan kata mopandi ma japiny ok ong'eyo to jotelo mong'eyo kama nitiere rodegi kuonde mopogore opogore. Mibadhi oyudo rot makoro bende odonjo e counties to un kaka MCS nyalo bedo ni MC in kaka achiel kuom MCS mantie county ma Migori ten county bende nitiere kar kae. Ochal nade ka irango tiyo arietha kod omenda e counties gi. En adier nitiere wastage kata ketho mag omenda gi kokale budget ma iloso. Masani bende untiere yo ma ochako iko omenda manyien. Jojo Mamba, dhia nyime. Yeah, you can hear me? Inyalo winja? Wawinji. Erokamano. Koro, ipenjo ka nitie wastage counties mag pesa mag sirkal ma mitiyogo. Number one, gik ma samoro bende neno kaka wastage gi, hands mag members of county assemblies, lwetgi utu. It originates from the executive. So executive kele assembly to the committee man budget and appropriation. Now, kingiyo kaka utiyo personally, kaka budget no go. Nitie mana percentage matin kunyal timo overhaul e budget ko timno. Nitie mana percentage mo yene county assemblies team. Ne ma inyalo change up to this percentage ka kunyal. Wastages nitie niket watheneno office of the auditor general gimagi report nwa. Wastages nitie mang'eny kendo mae momiyo wakwayo ni
kata mana ginene officers mumi thuolo mar deal gi corruption onego come up nikech sometimes iyudo ka committee osegolo nyaka report on kaka pesa moro tiyo to action ok nyal kaw nikech samoro leadership mantie sechego o samoro yie gi wechego. Koro ma it is true kendo adwa confirm. For example, kiyudo ka ogol report kaka late this year nyocha EACC onyiso kaka counties otiyo gi pesa. The worst of all these things and diversions of funds. Iyudo ka thematic area ni noketie pesa machalo kama nikech thematic area B isetiyo gi pesa murumo. They go ahead magi kaw pesa voted machielo magi tigo kendo voted machielo. Man is not allowed by law. Mano chiko koyie. And for that reason, en adieri ne wastages nitie counties wa and one kaka members of the county assembly moyier and momi mandate mondo ongi kaka pesa sirkal tiyo. Koro wan gi tich ahinya mondo wacheki nikech kata sama icheke no icheke under pressure. Kikiwe ni wan gi tich mayot ahinya. Ibiro yudo ka koni ni ma sirikanda ariembe kama los mad to you will ne kik wacho ni county government shall comprise of the county assembly and the county executive. So one problem, but governors members of the county assembly could I insist Emma must come out to help the citizen of this country. Hai. Ero kamana inya kitiyo kanyo to kwa winje yo makare kata kamano angwa duogi mondo mi angwa yuda ne mathoth kinde mabiro ka sani. Haya mano wadhi county ma Kisumu. Mheshimiwa Gado Lima ntiere ote madonjo kar kae. Ma en Ward House apenjo kama Gad Olima wawacho ni ntiere party interference ni bende nitie gimoro amora machando county olero na kanyo maber ni party interference to donjore yo machal nade gi weche kaka tayo chenro mopogore county ka medo kar kanyo chenro mag tayo TJ county nitie gik mathoth ahinya ma jo Kisumu ahinya kata kirango jogi ma wuok southwest nyakach nyalo bedo ni gidwaro ahinya manyalo bedo ni omenda moketenge mag wuotho kata madhi e pinje maoko kata ma ntiere piny Kenya nyalo bedo ni ok chiegni kodgi ahinya jopiny dwaro dongruok machiegni to wacho ni samoro kwarango dongruok ahinya mag wuoth gi ponono nyalo bedo kae ka oweya kanyo to ganda ringo mondo mi otiek omenda moketenge ne wuoth miyo kata gi wuotho kata gima gikelo malongo onge Nairobi kanyo ni gavana ko wuok oko to duogo okelo ne Mheshimiwa Ochieng Jeragi ni kod joge ber county ma Nairobi ka county ma Kisumu bende penjo no usepenjo nitie gima jopiny dwaro moloyo kata weche moko madwaro wuoth madhi e pinje maoko. Ero kamano adwa wacho kama ndigi mara lero kanyo kapok adhi mbele adwa wacho ne county assembly imiyo pesa ne gi CRE ma specific ma pesa no ok en mar development. County assembly pesa imiyo en recurrent en pesa salaries and allowances. Kiwacho ni counties tiyo gi pesa marach gino mokwongo chakore gi executive. Mar assembly is purely recurrent budget. Ok en ga pesa mar development assembly. Pesa mabiro assembly specifically mar salary and allowances mag waheshimiwa gi the staff mantiere county assembly. Omiyo sami wacho wach mar pesa watimo ng'eny jopiny ng'ene gima ging'eyo machando ji samoro amora en ni japiny ong'ene ng'ama nitiere county NMCA gi governor maybe gi deputy manyoyier magi joma jopiny ong'eyo ministers staff mamoko gi jopiny ok ong'e maber kendo ong'e kaka gimbe gi kelo this allegations makoro ikelo ne MCAs and the governor gi ada wacho ne county assembly ema can only help on this issue mwawacho kawuono ni county assembly manyalo kelo weche mondo chop kare negi sama moket pesa onge ng'at manyalo wuok Kenya ka kata an ok anyalo wuok ka kawuono madhi kata na Uganda ka koko mi approval gi the assembly koko mi approval gi the national government nyaka the devolution ministry chon wan gi devolution ministry sani wan gi devolution department ma nitiere under the office of the deputy president samora mama do dhi oko kata jatelo mora mora matie county do dhi oko nyaka odhi mok request the national government mondo yie owuok Kenya ka odhi gima the PS mandiko ni barua mondo dhigo oko no ng'iyo
and money, do you have the budget line for that travel? Be inti pesa mano keti no ibiro wuotho go chieng' makama. Omiyo sami keto pesa ni, ng'ama keto pesa ni ma approve pesa ni en MCA. Omiyo ka pesa tiyo mang'eny, then the buck stops with the MCA. Nikech en manyo keto pesa no manyo keto no, o expend pesa nyaka biti. Ok nyal keto pesa kaka moko dhi ti. Omiyo pod adok mana wach mokwongo. Ne wan kaka oganda. Nyak wang'ene pesa mwaketo mag wuodhegi. Nikech samoro ma national government biro penjo mondo kik otamre ng'ato kik dhi oko. En mana penjo ni be un gi pesa ma yie wuodhni. To dhi e budget to ni wan gi budget mondo ket pesa makama. Wasitiyo gi ma kare pod un go. Timi approval idhi oko. Omiyo mano again abiro wacho ne samoro chik mwaketo kata mantie each and every assembly mar the approving this budget onego bedi tight mondo kony jopiny. Gima wacho ma samoro ng'ato nyalo misinterpret na wacho patronage mar party. Asewacho ni mondo wabed efficient kaka MCAs. Onego bende watemo ng'iyo ni ng'ato ka ng'ato samo sedonjo MCAs together kaka wanji kaka Kisumu wanji 47. Ng'ato ka ng'ato kete committee mowinjore gi rieko mare mantin ma entiere go. Mondo ng'e chwe ni kama obede no en ng'at manyalo elewa gima timore department. Ken japur to wakete committee mar agriculture. Ken daktari wakete committee mar health. Obro konyo mang'eny gi personal knowledge gi the constitution ma Kenya kama timo gigo. Ti end up ni samoro nikech party maketo members committees. Party should look into that. Mane umiyo samoro wacho ni samoro nti committees mo kete jok moko mok gi elewa gima onego bed gitimo that committee. Kata gin ji te MCS jok romre. Nitie jok manigi rieko mopogore. Omiyo koro jok ma elewa wach mar different departments, okay, different committees go. Mondo ka dipono gimo chalo budget. Ten ng'ama nyalo ng'iyo figure by figure. Mo non bugno mo ngene gini book mar budget and almost 200-300 pages. 200-300 pages. Ka en ng'at moko somo kwano maber monge gik manie iye kanyo, to biro kadhe en koso ngene Southwest nyaka osemiya ndara, osemiya dispensary, oseketna magima. Modonga koro kodwa ng'eyo. To kanyo ei bugno emo kano gik mang'eny ma koro wawacho ni sani chando counties. Omiyo nyaka make sure ni sama party keto ji committees to ket ji mowinjore e committee ka committee manyalo konyo members moko mondo winjre. Ni samoro ji te ok nigi rieko moromre in terms of these departments wantiere go. Omiyo kwa riwore kaka MCS to wang'ene ere ng'at manyalo konyo wa kotelo ka. Ere ng'at manyalo konyo wa kotelo ka. To mano party onego tigo. Mondo sama itimo mago to jowa yudo thuolo mar ne ng'ane ong'eyo biro konyo wa ng'eyo mano maber. Ng'ane nyalo konyo wa nono ma. Ng'ane nyalo konyo wa nono department mar health. Omiyo mano be another blame ma samoro nyalo miyo jopiny koso timowa. Nikech sama kaka ne mheshimiwa mambo wacho. Sama koro budget osechopo floor of the house. Nitie very minimum percentage. It's almost around 10% kende. Emo yien MCS loss. Modongi loso oko kuchocho e department kocha gi committees. Omiyo koso kele assembly sama koro wada loke cha to ok inyal loko more than 10%. It means the we are now tied e gimo se kadho ka jamo kelka. To samoro this happens nikech samani ni committee cha not thorough enough mondo ne gima onego beni golo kacha mondo ket gima ber. Omiyo mano is also another blame monyako keti. Mheshimiwa Malindi wach moro ka. And apane jaduong' Super Churchill nyalo konyo wa kanyo nikech onge pesa moro amora moyiene donje county moko bed appropriated gi the assembly. Kata bed mana donor funded. Omiyo mano is another thing nikech most of the joma travel moro jite gin governors wagi. Obed governor ma Kisumu, obed ma governor ma Nairobi, gidhi oko mang'eny. Samo dhi oko no gimo kelo ma inya wacho koro ma obiro mondo assembly discuss because onego bed kele ni assembly nyadhi US dare fund blue economy ma Kisumu county gikelo gima kama dono konjo pur gima kama dono konjo makama nyako kel gina assembly gidhe budget line muang'e because donors nigi menu margi onge donor biro kelo pesa na kelo pesa mar ndara obiro kelo unyatimo pesa nigi ndara unyatimo solid waste management unyatimo recreational centers unyatimo gima nade koro it's upon the assembly madhi ngenia manyo sayudo manyo Karagero stadium nyo this match gima nyo wasani azina en waste management wakauru pesa as representative of the people manage you wangiende pesa modonjo apart from gima idona tim gon menu mar the donors wacho nango to kanga rubru gugu na use wachne ne pesa na tere inam pesa na wachna tere gima kama man is where we lose the focus man kama wala logo pesa gi to man kama pesa mang'eny bire county tiwaje pesa biro mang'eny to gima jo piny oneno mondo konyi to onge I guess example manja chiwo ka Kisumu county is very unique opogore gi counties mang'eny nikech Kisumu county wan gi city to wan gi the rural yiro ka pesa mang'eny mokel mag donors only work within the city or give the rural areas and therefore wan kaka MCAs wa feel pesa go nego mini nyiso wa
ne pesa manyo kel mag city gi obed mag timo the cabros obed mag timo waste management obed mag timo koro wan kaka pesa mar CRF ma omiwa gi the national government gi our local source revenue should more wakawa watere kor gwenge to mar dona cha koro dongo tie town ka tiro ne sami pogo pesa kaka pogo ward kaka pogo pesa mar market milimani manie chuny town e kaka pogo south west nyaka then pesa moro chako duka chako dhi ma south market milimani south west nyaka podo dong nono mana wacho ne sabia ma dana governors gi owuok modhi omanyo donors mokelo pesa to kel ne assembly mondo appropriate mondo ngeni ka onego bini mi kata city wards gi this much to go reduce their allocation mar CRF otere rural wards because they are going to be supplemented gi pesa mar donors madhi biro kai mano makelo yuak ne jopiny jok moko wacho ni Kisumu ler to ndiko ni moko midhi kor gwenge wakuche ga tinya do kaka moro nitie pod itingo maiti wich ng'ato pod nyalo tingo maiti wiye ni ndara onge to town kata jiwuothe kabro jitimo gima nade omiyo mano be gima nyakwa kwer mano mamiyo adona kwa osiepe Malindi ne mano be gima nyakwa ng'i mo ket governors gi task kiwuok midhi oko sami kelo report we biro mana niya no wach na dhi ager kabro adhi ager ma onego beni kelo pesa na assembly the assembly make the decision as the representative of the people one more year of represent the people the government is just the executive to implement what the assembly has passed erokamano nya gado lima iwache yo makare ang'eno ne gari thuolo madhir joja oko ikore mano ka ene county ma Mombasa kata bang'a duogo e studio kar ka ang' duogo penjo ang' ndika ne kaka piny kanyo MCS une muumo governors gi weche magitimo ka omenda itiyo go marach une maumo gi ma okukel gi assembly koso luoro gin goteku mamalo ahinya matamo uchopo iri kosa na ng'atimore county ma Mombasa to chal nade ukinyi ma kauna ntiere ka koda joja oko oyawre chio nade county ma Mombasa to nyaka sani network ka wapenjo kaka counties osebedo ka tiyo kod omenda ahinya weche mag wuoth Mombasa kaja ng'eni bende ntiere paro ma opogore mamedo mana mienjo to ng'eni county ma Mombasa bende nigi jogi kaachiel koda ka kwan mamalo kanyo ma gibedo kanyo ka gitiyo godo gin gichoko trilion 1.6 bilion 1.6 on source revenue omenda magisetiyo godo e weche mag wuoth en milion 100 kod 9 bende jopiny ong'e chal mar wach ni mae kaka jotend county osebedo ka wuotho gi omenda ma ochoki kata omenda jopiny kata mag jochulo osuru oko ka gitimo weche mopogore Erokamano ahinya Leofas Oluoch awinjen manong'adore matin but kopone awinj maber en twak maloso ewi wach kaka counties osebedo ka tiyo gi pesa to chutho e wuodhi mopogore mayudo ka samoro jotelo manie county wuothe kuonde mopogore ni to pesgi bende gitiyo yo makare en adieri kata county ma Mombasa kaendi nitiere wuodhi mopogore ma jotelo osebedo ka dhiye to matuta dwani awinjane kuom jodak e county ne ma Mombasa ginyisa ni gin giwuogi ka ging'eyo kaka jotelo county ma Mombasa kaendi osebedo ka wuotho kuonde mopogore pes ma giwuoth ma gitiyo gi be gineno ka gin justified be gineno ka gitiyo kaka owinjore be gineno ka gidhi kuonde moko ka giduogo to pes kaka ne gitiyo gi en kare koso gineno ka ok ne kare ayuda ne pach moko kuom gi kaendi mondo onyisane ni gito pach gi en mane suda machiegni kae chakna gi nyingi to inyisane ni to wach wuodhi mag pesa mitiyo godo e wuothi to chutho gi jogo manie tend county government ma Mombasa ni in ang'o ma diher wache bwana George aniluonga ni Rafael Odienyo Kaya halo se dala mar Mombasa mokwongo kabisa gimomora ni devolution en pattern manyicho donje Kenya kama nyien ka jo Kenya ne okodhi e colleges mopogore mondo puonjere devolution to buok ma antiere go ni ng'ikruok osebedo nikech ma governors kata jotijegi kata executives maggi ok osebedo katiyo gi omwom maber e county ka county to benchmarking kawuoye benchmarking osedhi maber e counties mamoko machalo kaka Homa Bay anyalo wacho ni Madam Gladys Wanga osedhi maber gi benchmarking nikech the other time ne en Mombasa ka kendo no obiro kwayo jokungo mondo mi otembelea Homa Bay to sebedo kowuotho kuonde mopogore kong'iyo ni to ere lony kata dongruok kata ber manyalo biro Homa Bay to achaka bedo gi buok Siaya kacha nikech kane wan gi jatelo makoro nyiche Mheshimiwa James orengo kao kare ne okodhi maber ahinya gi dongruok mare telo mar gwenge to magi ne timore nikech ne ok gi consolidate capacity building kata powers
ma devolution biro godo. Koro an gi buok to kendo an gi mor nikech nitie joma nyicho donjo e county ne yeko. To amor ni nitiere ma governors ma bet nitiere gi lony ma nyasani kata makende mosechungo joma olap dhogi osendong ne otonglo mag gwenge. To gie sani to aneno ka kawuono ka somo gazet, aneno Nairobi, aneno Narok, aneno Kiambu ka owuok ong'ala mamalo nigi namba 1 2 3. To kata kamano ok awacho ni mamoko moko kwan gi ok ti maber. Ang'o ma diher wacho ewi wach wuoth? Diher wacho ni neno ka gitiyo gi pesa ni e yo mowinjore, koso neno ka gitiyo kode yo mibadhi, koso mitemo wacho ni nitiere matiyo kode moko winjo to nitie matiyo kode maber? Ema temo wacho Bwana George ni nitiere ma gwenge gi osebedo matek. Magi neno ni kotergi treasury pesa mar piny to gin gineno mana ni ma omiwa wachamo. To nitiere moko ma osebedo gi luoro ni adier jopiny nomiyowa mandate ni mondo wadong gwenge nikech king'iyo Kenya adier kapok ne wabedo gi devolution ng'ikruok nyiche ng'eny nikech kumbuka ni DC nyiche kawo pesa to ne tero Nairobi ne piny owacho. To kawuono pesa wuok Nairobi to dok e gwenge. Koro mae mawacho ni nitiere ber to nitiere rach. Nitiere joma neno ni omigi gi yako to nitiere jok ma wenge gi tek maneno ni 2027 kidek wita oko koro ochiemo to luor. Erokamano. Wede pach jadak machielo suda ka endi nachaka gi nyingi to inyisa ni to twak mwan go kawuono ni ewi wach wuodhi ma samoro Ted counties timo kata muom ma gitiyo godo jotelo ka wuotho kuonde mopogore opogore. In ang'o ma diher wache wach makama? Nachaka gi nyingi. An gi nyinga iluonga ni Samuel Okoth Kwama, SOK. Awuoyo ka ne Mombasa. Wach mar jo county ma pesa wuok ji tiyogo kadhi oko ni benchmarking. To ka giduogo to implementation gik magineno kaka Dubai, gik magineno kata pinje magidhiego mondo giduogi implement kani pande wa health, yath onge hospital ni joka timo nang'o, kitendni, benches ma ji bede, dakteche be wan go be wachulo gi maber, to giwuok gidhi gitiyo gi millions of shillings. Ka giduogo ka pesa go lal nono, gichako fresh. Iduogo ka street kuonde gi buche ng'enye, street kamona mora yani rich to peso gichamo governors, chiemo, jakom no kelo counties, jomoko yako, jomoko enjoy ni mamarwa. Koro kaka Mombasa ka kiwuotho kana street ido ka street olil to pesa nyo gidhi Dubai ni gidhi naka Dubai odak gi ler gitiyo gi millions mondo giduog implement kani to street ma Dubai gi ma Kenya ka chal nade to pesa wan go the same usuru kaka isole Dubai e kaka kabe wasole mondo los go kaka jo piny onego dag maber gi ler maber to mago idon pesa no lala 100 million mano governors ochamo gi joge ni ko penje gi to ni rach. Koro wan wadwani gi take responsibility, wadwaro transparency and accountability. Kech magi ok pes gi mag mfuku. Magi pes jo piny, monego ti maber kaka dwarore. Priparo ni onego tim nang'o nikech giwe weche mag benchmarking, giwe wach tiyo gi pesa ka gidhi nono gik moko mopogore koso wuodhi gi to gidhi adhiya en mana ni koro ka giduogo to giket tim. Koso iparo nang'o monego beni timore? Giwe dhi wuoth koso gidhiyo. Korka kora onge tiende mondo ji odhi e wuoth ketho pesa. To gigo wanyalo mana timo gi ka naturally wang'e ni Nairobi onego dak kama gigo ne wan wewegi wasomo wambe wariek ok ni wafuo seche mose mi billions ni mondo rit go county tichako mess up. Koro onge tiende dhi e benchmarking to iwe jopiny kaka thagore. Jopiny nigi rieko mang'eny manyalo nyiso ni governor ndara ni kaka street ka ne kaka buke gi chal to dhi Dubai be chal kama to benchmarking udu tiko gi billions of shillings pesa uno tiko kana street kuonde gi uloso street obed maler. Osiptende onge yedhe, dakteche ywak, jopiny ywak. Koro tich kotamu, to hand over ne jok manyalo tiyo, wan jopiny, wan ready. Kati ma Mombasa ka bende waseneno ka moko kuom jotelo mawuok e counties mopogore e pacho kae biro ga Mombasa kae. Akia ni mati siro ka gibiro gitime e pacho kae koso kata Mombasa ka ok idwani jok ma samoro wuok Siaya kata Kisumu kata Migori mondo obi kae otim benchmark kaendi. Onge tiende mondo gibi Mombasa, mondo gidhi ginindo tende mag 25,000 per night. To ka gibiro 100 people times 25 per night. Mano gisi tiyo gi pesa di almost 2.5 million per day. To ka gidok Migori to pesa koselal to gima gitimo koro onge jilal yawilal mane bungu ni wani wadhi Mombasa we enjoy walwokore nam. Gilwokore to pesa odhi. To mondo gi apply ni bwana nyo moneno kacha kama wa apply kon onge. Koro gi waste money. Koro onge tiende mondo gitim benchmarking go. No need.
Erokamano. Wayude jadak machielo chaknachaka gi nyingi tinyisa ni twak bago kawuono ni to be counties gi ineno ka gitiyo gi pesa makare to chutho korka wuodhi mopogore opogore. Chaknachaka gi nyingi. An iluonga ni Polo Nyango, ka ne boma ma Mombasa ka. Kaka osiepena gosewacho, giwacho adier kabisa. Anyalo mana medo ni benchmarking onge problem gitimo benchmarking. The only problem en ni after benchmarking, what else? Onego bed ni after benchmarking ni gidhi timo gimiluongo ni monitoring and evaluation gi performance. Gibiro timo benchmarking Mombasa. Ka gidok Migori kata gidok Siaya kata Mabei, what have they done? Gi education gi benchmarking mane gidhi timo no. Koro mane kuma ntiere gap. Maka ntiere kaka counties ma allow jogi bitim benchmarking. Ka jogi odok kocha. Ging'iya ne ni gimano dhi timo ne benchmarking ni. Be obedo kaka no adhi wapange cha. Koro unyalo implement, unyalo gero ndara kaka joka katimo ka. You see, koro mane problem ma wan godo. Benchmarking to crutch. Benchmarking oyienegi so long as when they go back to the counties, what do they do? Ere gima gitimo mondo at least one and only performance mane gisomo kucha ginyalo implement a ground gi counties. Wayude ng'at mogik chaknachaka gi nyingi tinyisa ni to twak ma wabago kaendi ni wach wuoth kata pes ma samoro counties tiyo godo ka jotelo wuotho kadhi kuonde mopogore opogore. Inakia ni wach ma kama ikawe nade irwake kosineno ka in gi to moro matin. Yes, an iluonga ni Jared Otieno, an jo ohala ma Mombasa kae. Jo county madala gibiro gi wach moro iluongo ni benchmarking. Benchmarking gi confuse go ji dala kucho cho. Onge tiende ka gibiro mondo giluokre nam ka mondo gidok ni gibiro gitiyo gi jopiny. Wani dala kucho ongo tende mo ginyalo timo go benchmarking go mondo mi giwuo gilos gi jo county go dala. Gimanya allowance makelo gi kuonde gi mondo ging'i ka ginyalo chamo go yo mo ginyalo chalo go pesa jopiny. Benchmarking no apingo gi apinge matek kabisa. Mano onge tiende mondo gibi Mombasa ka. Ang'o gibiro timo benchmarking Mombasa ka. Kata Mombasa county kende. Makada ticho tamo. Koro Mombasa county dhiga kaji. Gin gidhiga Kisumu. Koro anana mana ni mano yo mo giketho go pesa mar jopiny. Gitine jopiny maber gi pesa gi ma owinjore gi. To wang'e achiel kuom chenro miwacho ga ni ber kisomo aneni to county mamoko timo ang'o. Koro gik samoro ntiere Mombasa timo gimoro for example korka thieth iyudo ni county ma Siaya samoro koni wadhi ang'e ni to Mombasa timo nang'o korka thieth. Jo Mombasa be koni we wadhi ane Homa Bay waneni to Homa Bay timo nang'o korka thieth. Koro ma be ineno ka ok onego bed ni counties gi timo koso ni paro nang'o. Yes, for example, ineno ka counties gi nyalo timo. County nyalo yudo ni samoro gigolo MCS kata gigolo jo thieth jok mochung' ne weche mag thieth. To kata ko gibiro Mombasa county ka to gi apply dala. Bwana jogi biro baye Mombasa. Mane gima yo mo giketho go pesa jopiny. Onge gimoro ni benchmarking. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mano ne waloso mana gi moko kuom jodak e kaunti ni ma Mombasa to chutho kotenore gi wach kaka counties osebedo katiyo gi pes mag wuoth ka gidhi e kuonde mopogore opogore. Koro moko ineno ka siro moko koni ok giyiego to mago mana pach jodak ma Mombasa kotenore kod twak mane wan godo e odiechieng' ma kawuono ni. Kowuok e kaunti ni ma Mombasa ne Ramogi TV, nyinga and George Aoko. George Aoko, erokamano ahinya. Ang'e ni nyidendi ka dimede twak machalo kama dwa winjo paro mopogore mantiere kar kanyo. Kiny ka wantie makoro ma nwa nyidendi moko ari adek mano mantiere e kaunti ma Mombasa. Kata kamano owinjo twak mar gi yo makare. Erokamano ang'e ni kinde modong' sani nok ahinya matin dakika 10 waduto kama nitie ka wayudo wach mogik kawuok e studio ma Nairobi ka to bang'e watiek e kaunti ma Kisumu kod mano ma Migori ka waduogo kar kata wayudo weche ma ogik. Ote mawuok kuom Eric Joachim owacho devolution can work. Kaunti mara ma Homa Bay Gladys Wanga onyiso mano kod tich maber motimo kanyo weche mag devolution ni devolution is a good thing for the people. Ber devolution nyalo nenore mana ka un kod governor maber biro Homa Bay mondo otim benchmarking. Aya, yuko ruwe yo matimo kamano. Achak kod George Omamba mano ka itiere kaunti ma Migori mondo mi omiya wach mare mogik bende ko twak mosebedo go kawuono kato bang'e ang' watieki twak. Ami mana thuolo mar dakika 1 kata 2 kanyo mondo mi watiek wach machalo kamae machiegni. Erokamano ahinya. Dakika nago tubro medo matin nikech baga mang'eny naneno kimiyo jo Nairobi. Koro abiro kwayo one thing ni mondo wastages miwacho kik nere counties wa wabiro kwayo mondo the executive prioritize giket mijing'o gi mang'eny e areas manyalo kelo ne jothurwa dongo. For example, wanyalo kawo pesa mang'eny
to waketo e weche mag pur mondo sani jopurwa oyud kaka nyalo keto mbolea to ginyalo yudo kothe manyasani. Kwakawo pesa mang'eny waketo e yore mag purgo, jowa biro yudo konyruok. Kwakawo pesa mang'eny waketo e yore mag ndara, ndeche wasani richo. Koro wang'iyo ni to wadhi Singapore ng'iyo wach njugu mane wacho. So wakawo part of pesa no waketie weche mag ndara mondo jopikipiki wa kata johandwa mamoko matindo tindo mawuotho ka gi kacha oyud pesa, oyud yo makare. Gima nyaka wa set right and priorities mag counties wa. Makwa se set right mwacho ni nyithindo dhi e sikul, sani basari wadhi chiwo, wachiwe sadi, to bende wachiwe sama nyithindwa dhi yudo kode konyruok. Koro kar dhi ng'iyo wach mchele Afghanistan, wakawo pesa manonego. Of course, pesa nyaka waketi mag foreign travels, and mano kik ne kaka wastage. Nikech nyaka wasum paro. To bedo paro ma kinyalo sum to nigi effect e gik mwatimo ne jothurwa mondo jothurwa one konyruok. For example, kendo katieko, county must set right. Nikech one of the wastages ma wantiyogo e counties wa, en ni nyaka sani iyudo ka counties wa put through manual way e choko osuru mar counties. To manual way ni iyudo ka en gi utuchi mang'eny magolo pesa monego dhi okony kendo jo county ka dhi ofuke jomamoko. Nyaka sani ka wa digitize ways mag revenue collection, to matiende ni pesa wadhi keto bedo mang'eny ma wanyalo keto go e other development of the areas. Ing'eni ka ok watimo mano, to pesa dhi ofuke jomoko. And nitie gima ne Office of the Control of Budget, not Office of the Control of Budget, I think it was kind of inciting moro manoketi ni uchoko pesa mang'eny, allocation du bende bedo mang'eny. So matiende ni counties machoko pesa mang'eny nyalo yudo high allocation. Nyaka wamanya kwa choko pesa wa counties ki e yo moro ma ok inja piny to nigi prudency. Kasto wang'i other development areas wuodhi obedi to waduok nengo gi piny to dongruok obedi. And governors mana kaka iwinjo kowachi and the CEOs mag counties ki nyaka gibedo corrected, ikono gi gima timore nikech samoro gin ok gidhi nyaka wards gi, nyaka gigomb winjo ka nitie changes moko, ka nitie pesa moro moket kamoro mok nyal konyo, nyaka gi accept mondo otim environment mag pesa go through appropriation assemblies mondo mi waket pesa wa areas manyaka. Aya, erokamano ahinya Mheshimiwa Jojo Mamba, kendo goyo erokamano kuom chopo ka kendo miyowa ler e yo makare kokalo e yor mbui mano mar Zoom. Wayudo wach mogik kowuok kuom Gado Lima mamiyi thuolo ka in e studio ma Kisumu mondo wayud ane wach mari mogik kotenore kod twak masebedogo sani weche mag umo gavana ka gavana ok tim tich e yo makare, ka omenda lal e kaunti ka itiyo kod omenda rietha, chenro mopogore opogore koting'o nyaka mago mag wuoth. Ugolo duondu kama chalo nade? Wach mari mogik en mane? Erokamano, adwa wacho ni wach mogik manyalo keto ni oganda wa sana jotelo moyier magin MCS. Nikech ing'ene kama oyier ji mang'eny county government assembly. Executive yier ji ariyo kende, jok modong' ka gin jokony governor tich. Gichalo jolwedo mag jo governor, obed minister, obed chief officer. But joma wane gi kura gi jopiny mang'eny en MCS to gi governor gi deputy governor. Omiyo adwa wacho ni wan kaka joramogi, oganda ma joluo, kik waluor mar penjo governors gi penjo matek. Kendo nikech jok moko osekete assemblies wagi, neki penjo kari wacho ne pesa ni ng'eny onego ket ka, ti wacho ni kore pingo governor. Wara ni wakwed jo koro jo ne tich mar MCA ok en mar pingo. Ing'ene wan kaka oganda luo, kibiro Kisumu jite jo ODM. Ng'at achiel kende mako yiero ko mar ODM. Kidhi Siaya chingni ji ariyo kende mako jo ODM. Kidhi Homa Bay chingni ji ariyo kende. Koro nyise one county wapogre Nairobi ma Azimio nigi almost half, be majority, Azimio majority, then Kenya Kwanza nigi matin. Kibiro Kisumu ka wan pete achiel. Omiyo wan menya kwa yiere kendo wan tiyo ne jopiny mondo wapenj governors wagi ang'wen gi. Ne ang'o ma gitimo, to ang'o miyo pesa moko iketo kuonde moko mok nyal konyo jopiny. Mano tich ma MCS ema nyaka tim, obedo ne ipenjo mano ok onyiso. Ne mano koro ipingo gi executive kata ipingo governor mantiere kanyo no. Kamano governors gono ne kura kwa yiero gi, nwa campaign kodgi, nwa campaign negi, omiyo jowa we luor mar penjo gi. Ne pesa maketo ma kaini en pesa ma dhi konyo ngo. Wakwongo wakony jopiny mondi, waket pesa ma dhi konyo jopiny, koko duoge pesa ma inyalo dhi gi gik machalo wuodhe go. Erokamano. Mogik kada wacho ne wan kaka oganda, nyaka wang'e na apart from pesa miyo national government,
wan e yore mwaketo ang'o mwasetimo kaka counties mondo wa make sure ni jowa nitie gi yuto ma gimbo nyalo yudo revenue kuomgi nikech sani ka ok wayudo thuolo mar gero kata factories kata gero some facilities manyalo miyo jowa revenue to gimo biro timo onge obiro bedo ni wagombo dongruok to pesa mimiyowa from national government biro timo mar salaries gi allowances gi to pesa madhi maendeleo koro bedo maonge nikech jowa ok create county government ok keto anything manyalo kelo productivity e county manyalo miyo jok moko thuolo manyalo timo ohala mondo gin be gikaw pesa gikel gi attract donors gi attract private sector mondo kel kembni mang'eny mag development within the counties mondo jowa oyud thuolo mar yudo tich kendo manyalo yudo chiwo med revenue marwa odhi malo mane kwayo madaketi ne governors wagi as the executive as the chief officers of the counties gi make sure ni gimanyo entrepreneurs mondo wa partner go mondo wa increase the revenue allocations magwa own source revenue mondo mer gero gwengwa gi pesa ma kwa mer gi pesa ma kuom the national government ero kamana nyagado le mailere yo makare kendo ero kamano ko thuolo mar chopo studio mara makisumu mondo wabed gi twak machalo kamae kendo wabiro bedo kod kinde mabiro mondo bed kod twak maket kod magi aduoge studio ma Nairobi nyakoro moge jonga yudo wach mogik kada golo kuom MCA Malindi Ochieng Jera ikete mana machuok wacho ne machuok mamit ka watieko mana ka ero kamana ina kendo gima temo wacho mana ma mheshimiwa ma Nyakacho wacho Nairobi ni kod MCAs Azimio to gi UDA Kenya Kwanza uyego tedak bedi wi machal ibedago jimoluor mi Nairobi kae e kama gini gi teko masa mon ngata to dakis okobiro dhaw assembly obiro tiyo jopiny emo miyo seche ma governor example kowuok muduogo piny nti wuotho oko ikilango to wacho ni pesa moko dongo matin manyalo konyo gero stadia moko dongo matin manyalo konyo department mar disaster moko nyalo konyo kata weche mag keto pi ko sasimo dam kadhi Nairobi intie feeding program in schools anongo matin nyalo konyo gero chikonde mitede of course tijo maduong en timo audit to pesa mabiro ka be gi timo maber man tij MCAs omiyo wan kaka Nairobi and that is why ino ka Nairobi onge category ma jomo ketho pesa marario governor nyoro mogo wawinjire no keto mechanism piny ma choko pesa mang'eny mondo pesa mochoko mang'eny odhi development mano gima ngisi Nairobi no bede gi geno wan ok wan kai mar umo governor e yo mara mora to kiyere daka chiel kende awachi ni onego lock chick moko mondo samikelo budget e assembly omi members chon kapoko donjo assembly nikech e committees kini committee mar culture to discuss na issues mag culture kini transport i discuss na issues mag transport to ko biro assembly to koro kete book maduong mutingo page medekcha kamora chiel to samoro kele ko donda ka predict ama 1 hour mondo kale onego lock check e counties giduto apan subasa chiel bro konyo mano mondo mi budget kapoko dhi e bunge won koso kikamatis to mie members ko don kata 3 days mondo dhi through e ka dinge gi matimre e department machielo to katieko and moving forward mato pacha slum areas nigi joma thagre moloka mora ok nyal compare Lindi gi Keleleshwa ame compare Lindi gi Jorunda seche ma we discuss issues ma joma thagre kabisa onego chak paro ni allocation mag bursaries onego mede slum areas ke jogi joma thagre zaidi compared to jok ma nigi nyalo ka ero kamana enya ote ma kamano bendo ng'eni telo madwarore bendo winjo kata med chwale bende e od bura kacha suba chache loch mari mogik jowete gi okawo sani mathoth ahinya mana kama koro idong' gi dakika achiel kende no an gima nyalo wacho katieko en ni mokwongo mondo kony jo county assembly obed gi capacity mar tiyo tije adek mane MCA ma Migoricha ochakogo en ni mana kaka National Assembly ondiko experts ng'eni onge jogo kier ni ging'e gik moko te be onge dhano mong'e gik moko te mana kaka jo National Assembly ondikne gi experts on every issue magidilgo. County assemblies must prioritize employing people with expertise to enable each member to understand their role
and contribute effectively. Mano gima nyaka county assembly through the office of the clerk team. Mogik kabisa, en kaka inyalo res wach mar ketho pesa mag wuothegi. Ing'eni kaja county assembly kata county executive ma Homa Bay odhi e hotel moro e Homa Bay kaka Twin Towers samora jabede kanyo Homa Bay kanyo. Ing'eni mano ikelo ohala ne otendi nyalo ndiko jagweng' ma samoro kata ward mari otendi ni medo gerore kendo nyalo expand. Koro pes wuothegi nyalo kelo dongruok to luwore gi ni itero gi kanye. Mogik en ni mondo watiek wach mar ketho pesa e weche wuothegi. Onego waketi ni pesa mitiyogo e wuoth either by the county executive kata assembly ok onego kel 1/3 of own source revenue. Gino biro bedo gi pogruok ariyo. Mokwongo, county ka county biro nyagore mondo giter mamalo kabisa own source revenue nikech gidwa bugo pesa ma gidwa dhigo wuoth. Kato bedo a percentage ma is fixed but is a percentage of own source revenue. Mane kaka wanyalo tieko wach mar wuoth aoyaye ni. To kwawe kaka kwawe sani ni to ji te dwa dhi wuoth, ji osego koko malich kaka samoro jo county kokawo boge SGR dhi Mombasa. En kong'o manochak madho Syokimau nyaka Makinon. Ji omer ka ji chopo e bura to koro ji gore agoya. Watieko gi kanyo. Agolero kama Subachachil ochieng' jera kachiel koda ka Gado Lima kod Jojo Mamba kawuok e county ma Migori. Agonwero kamana ya kuom bedo kod wakawatwa ke weche maket kod magi kod ogando aduto. Sabicho sekalo dakika achiel. Watimo most marwa kalo samano ketnwa cheno mondo mwetie kata kamano wabedo kod ng'eyo gigo mopogore ma entiere kar kae. Jogo duto mokelo chenro biro ne yo makare moting'o directors magwa kachiel koda ka jogo mantiere kanyo ka loso chenro kendo kelo ni picha achiel kachiel nyaka jogo mantiere maloso weche manie mbui wagonwero kamana ahinya kuom tich makare ma utimo. Elo jowetewa Sharon Ong'aw kod Joyce Oduor oriti masani nata e chenro kiny makaono nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango to jogo makono ni pontiere ka marwa Minadwin Jangodhe kanika Mwala. Ero kamana ahinya kuom kete chenro kiny makawuono ka iluwo chenro kamoro amaro manitie kata ka ine chiro oriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا لا لا بيحل حياتنا